koro wadhi na loyo jomoko ge katira wich gi rieko gi skimming saba go wan mwadhi ndiko ge to wan mwadhi kwano ge inside omiyo jotelo be madwa emerge on that basis to kata ka wan their own disagreements to bed internal in the house to approach the country as one united strong sub-nation in Kenya. Kik wang'eni ng'ane onge ng'ane aneno kasani jomoko sechako go jowadgi kwando pugo awinjo kia babu igo koni kia ng'ane gere go koni kia ng'ane gere koni jothuro chieno wang' nok nwa yien wadwa ni ji obed united makwa debate to wapogore mene paro e room achiel wajmone wan jo ODM wan jango. If it becomes necessary that we merge ODM with UDA under Ruto, watim murumano, wawe uruchako nikech jidwaro safe zones. Wafocus a presidency 2030. Gini wade kawo jothuro, wana nene, wade kawe, one of us bro kawe, maler kendo Ruto dhemi wago. Omiyo mang'eny matindo kiang'owa wange tesre wauru Nyasaye ne kodo Nyasaye bedwaro luo tel en manomiyo Raila mondo yaye mayom mondo ketni demokrasi nyalo kawe bende to jibo luo e Kenya ng'eni luo bo tegno luo mara yuoyi maduong' ahinya bende ni bede ure Yesu jodalawa Yesu ne manyalo kweyo chunyi ng'ama nyo hero Raila Yesu ne manyalo kweyo ganda luo Yesu ne manyalo tero mbele Yesu ne manyalo gero wa bang'e Yesu utongolo be udwarie muma wacho ni Pach ng'ama lwete ni nono ji ochayo joma bende jotelo wadwa ni udonje businesses motegno Jaramogi ne ja business Raila nyo ja business motegno ma kidwaro ndege ma kata dhi Kwale tisego okochuno nde our leaders nyaka bed gi pesa wabedo gi top businessmen top farmers top ang'owa makedwaro to kono okay anera golo 5 million ya agondege kon gini wadwari na multi pronged